Kwa kanyo ni Doho koro ochungo chenro mar golo jolweny ma pachoka endi mar jiwo arita kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi mbele pachoka. Ma endi luwore kod riwruok mar okinde miluongo ni LSK manochwalo burano e Doho. Ma timore e kinde ma od bura mamalo to ne opuodho kwayo mar piny owacho madwaro ni jolweny oti kod obila e gayo ng'anyo. Gino manokwedi kod riwruok mar Azimio kuom koso luwo chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miwa ler mar wachni. Jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza ne oyudore e bugo machielo mar chik bang' doho mamalo yie kod kwayo mar riwruok mar okinde LSK mar wito oko chenro mar tero jolweny mag KDF e moko kuom gwenge ma pacho kae mar rito kwe kaluwore gi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Lilian Mugambi oyie kod kwayo mar LSK mar chungo chenro makamano nyaka tiek winjo bura makamano. LSK odonjo ne jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod od bura mamalo kuom puodho paro mar tero jolweny mar rito kwe e moko kuom gwenge ma pacho kae ataro mar chik. E twak mare kod jofwamb weche, jakom LSK Faith Odhiambo wacho ni jatend migawo mar jolweny nyalo mana oro jolweny e rito kwe e gwenge ma pacho kae e kinde mag midhiero mapek kata state of emergency. Article 23 subsection 3B of the Constitution that has been cited by the CS Defense in his Gazette notice allows the KDF to be deployed to assist other authorities in cases of emergency or national disaster. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Chenro mar od bura matero jolweny konyo obila e rito kwe gwenge ma pacho kae bende otimore ataro mar chik kaluwore kod Faith Odhiambo. Faith medo lero ni paro makamano bende nyaka puodh kod kuku maduong' mar jolweny gino mane okotimore. The other shortcomings of the deployment is that there is nothing to show that it has been approved by the Defense Council as required by Section 20 subsection 1 GA of the Kenya Defense Forces Act. Chenro makamano bende ne okwed kod riwruok mar Azimio mane oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo piny Kenya kod agoko kendo rem luwo chik. He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. This is unacceptable, as indeed it is unconstitutional. You know, it's ironical to take the Kenya police to Haiti to go and restore peace in Haiti, and at the same time you are deploying military to restore peace in Kenya. Mabiro bang' jo od bura puodho parono okinyi makawuono e chenro mane opong' kod ywaro kod adhong' e kind jo od bura mag Kenya Kwanza kod Azimio. I was at the National Assembly this morning, of which there was no proper communication about the sitting, and I want to remind the Speaker, Moses Wetangula, that some few years ago, you were in the same space where the opposition leaders are seated. Ni nyoro jolweny nyo ogoloko. Sama nyo koro mogo ohingo pigi teko. To golo jolweny oko nyo kolore kod chik mar Kenya. Sana pen chike. Madwaro nu kapok jolweny ogolo oko mondo orakre kod raia to nyaka od bura mamalo kata bunge puodho. Koro kane gifwenyo kamano mene giringo mondo gikel twak e od bura kawuono kiny mondo migi thuolo kata teko mar dhi mbele gima gitimono. To ono wacho mana gima kare. Omiyo ne wapingo motegno wachno nikech sani gima timore Kenya kaendi en jong'anyo dhi mbele gi ng'anyo e yo mamuol mok dwar mondo oketie jolweny kata matin. Polis oromo tiyo tijno. Wachore ne kata kwan jo od bura madwarore e puodho chenro makamano ne onge e od bura. Twak makamano wachore ne okawo thuolo mar dakika 30 kende kendo jo od bura ne okomi thuolo malong'o mar twak ewi paro makamano. Midhiero mag chandruok dhi nyime kod luwo jatend piny William Ruto bang' doho riwruok mar okinde kaachiel kod josiasa mag Azimio kwedo mokalo okang' mare mar tero jolweny e gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar kedo kod jong'anyo machiwo ng'ur margi ewi chik mar omenda mar 2024. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.